Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Jatend migawo mar ohelni matindo kod riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya okoni jatend piny William Ruto chano manyo yore mag chiero riwruoge mag Saga ma yande opodho kaka yor manyo okang' ma dhi chiwo yuto ne oganda. Oparanya oloso e kinde iko mar Rukia Wangamati gweng' ma Mumias West e kaunti ma Kakamega. Okoni meneja mar kembego oikore mar konyo kod ler mathoth mabiro konyo e chiero Saga go. Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kod jood bura makono okoni chenrono biro konyo malach e yore mag tije ne ojende. Mheshimiwa CS Wycliffe Ambetsa Oparanya. To my wife. Else, it is hard to accept. Miaka 2 ya Wycliffe Ambetsa Oparanya mlikuwa na ECD, mlikuwa na Oparanya Care, mlikuwa na vitu mingi, si ndio? Saa hii miaka 2 imeisha, mko na nini? Mlikuwa na shows? Ama ni kusema panga laini, panga laini. Panga laini, but we want big projects. Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimepaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu. Mpaka tuanze mambo ya ushirika cooperatives, ndio muanze kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia wajitegemee kama Gen Z wale. Hao watu sasa ndio mimi nataka, ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kujiandika.